Nyinga Milton Ochieng. Tend kaunti ma Kisumu kokalo kuom apis City Manager Abala Wanga kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron okwayo ji modak machiegni gi aora Nyamasaria, Wigwa kaachiel kod Alewra mondo mi odar mapiyo bang' aora Nyamasaria pong' kendo keyo oula e gwenge mag Lakewood, Nanga, Kapuothe to gi Tako. Giyango kuonde jot moting'o kar romo mar Joel Omino, Dunga kod Chiefs Camp kuma gikwayo jo Kenya Red Cross Society mondo oterie hema ma owinjore oganda modar okonyre godo. Gilero ni kapod girito konyruok mochwere mowuok e sirkal mamalo, gisechako chenro mar yawo wang' oulago mondo mi pi odhiambo nitiere dala mar Kisumo. Millicent kinyalo winja bende ohula ma kamano chal ka gima oserocho ngimagi gin ji madirom nade Millicent? Erokamano ahinya Milton. Achiel kachiel kwa wuok e kar dak ma Kapuothe kama bende wan kaendi kendo oula osekelo hinyruok e atamalo modhuro koganda ma bende kwan gi hawo 1,500 osedar e alwora niendi ka gimanyo kuonde ma ginyalo jote kaluwore kod barruok mar aora mar Nyamasaria kaachiel kod Alewra masani medo olo pi kaka sa medo gi kawuono wan e odiochieng' mar ariyo ma bende City Manager ma Kisumu nie wuoth mare mar ng'iyo ni to oulago osehinyo jodak e yo machalo nade to ere okenge ma ginyalo kelo keto mar konyo jodak goeko kapod girito konyruok kata kony mawuok kuom sirikal mamalo mar konyo jogo ma bende oula medo hinyo pacho kaendi. An kode kaendi achiel kachiel kama bende notimo wuoth mare mar rango jogo mondo mi oyaronwa nena ni to gin gi chenro mage ma gidwa keto kare to gin kuonde maga bende giseketo ma oganda ma bende pi medo daro kaka ne olandi kod jokor weche mag futo mar kor lwasi ni pi, koth biro medo chwe kendo oula biro medo hinyo ji chakre nyoro kind nyoro nyaka tarik 28. We olenwa nena ni to gi chenro ni endi gin kaka tend kaunti ma Kisumu gichano timo ang'o mondo mi gikony oganda ma bende medo yudo hinyruok kokalo kuom oula ma bende ikelo kod koth mapek ma medo saso chwe pacho kaendi. Machiegni mana king'iyo kacha ibiro leronwa ni to maendi en odiochienge mar ariyo kisebedo kiwuotho e alwora mar Kapuothe kaendi mondo iyang anena ni to midhiero mar oula ni inyalo konye nade to midhiero makelo wach mar oula ni endi en gi kar kanyo to ere kaka unyalo konyo e baro oula ni kapod urito konyruok mabiro wuok kuom sirikal mamalo mondo oganda gi oyud fuong'ruok. E koth mosebet kachwe kachwe Kisumu kodong' oko. Nitie kae nitie Alewra, nitie Migwa kod nitie Nyamasaria. Nyamasaria ing'e ni wakunyo mondo obed moyarre ma ka koth obiro to ter pi e nam. Koro choko pi te mawuok kumoro amora nyaka nyaka mowuok Ahero, mowuok Nandi Hills. To odhi omuoch kochiegni donjo gi e dho nam. Nitie kuonde ariyo momuoch. Ma koro pigno kar mondo odhi e nam, nam bende koro duoko pi ne Nyamasaria, to Nyamasaria puko pi Kapuothe, to Kapuothe olo pi Alewra, Alewra obarore puko pi Nanga Estate, Block, Lakewood kod, kod Tako kod jok mochiew modak but Nyamasaria. Koro joma nie estate go te pigno osebet mang'eny koro gima wanyisogi ni giwuog giwuog giwe bet kuondgo nikech pi medre mondo gimiwa thuolo wadhi wadin Nyamasaria wadwa dino Nyamasaria kacha miwa thuolo mar mar dino Nyamasaria kod mar ywayo pigni wadwa ywaye gi entrance mag pi kar Alewra kar Migwa ni mondo te odonj e nam. Ema ni nam bende opong'. Kaka watemo mondo pi odhi e nam, kwayaro to pi be duogo. Koro jogo wacho ni gidhi gibed e ginene, gidhi gibed e Dunga. Nitie Dunga, Dunga Hall mar jo county, nitie Joel Omino. Ji odhi kuno. Koro wakwayo jo Kisumu te, kele kata onget, kele ngano, kele kata mogo, itere camp kacha. Nitie nyithindo kuno, nitie mege, nitie joma nitie kuno ma kata ongede ma giumrego onge. Koro gima iyudo matin, kele center, jo county dhi chako pogo. Lochewa mag city bende nitie kuondgi, joma dwa dar gi gikgi bende temporarily nitie. Biro kawo mokalo ndalo abiriyo mondo wane kaka pigni wuok ka. E seche mane iwuotho gokinyi aneno ka usechako chenro mag baro wang' pi kod aora ma Wigwa kendo utiyo kanyakla kod ojende mondo une ni chenro ma kamano odhi kare. Chenro ni uchano time kuom thuolo maromo nade to udhi time Wigwa kende koso kata mana aora ma Nyamasara budhi neno ni utiyo machiegni kod rowere maluora ni mondo wachno odhi kare kurito chenro ma kata sir mabiro ya kuom sirikal mamalo. E nyo bet piny gi engineer magwa mag city manyo wayudo ni magi ne iluongo ni cut off river drains mane onego kaw pi to tero e nam to ketnigi nderni e bathgi gi dikes. Koro ne gimuk. Koro wasekelo tingni. Nitie mosechako kikalo Hincap, nitie mayaro kuno mondo lak pi odhi. Nitie togo gang'o manodhi ogeng'o kuond ma pi kalego. Koro watimo mar Wigwa, watimo mar Alewra. Alewra marach nikech dwaro ni wabug kuond ma pi kalogo gi maram. Mano ok wanyal timo sani. Gima wadwaro kuongo mondo waring wadin for the next 7 days en Nyamasaria momuoch cha. Macha mok wadino to koro duoko pi mabiro ka bet piny nikech pi biro mang'eny kae. Kwasedino Nyamasaria to wayawo yoregi kaka tingni wasekelo. Kiny wamed tingni moko kiny. Koro wadwa solo kata mana wadwaro kijende moko 500. Kucha tinga ok nyal dhiye, lori be ok nyal dhiye. Kucha en manual. Nyaka walos ogunde ma moting'o kuoyo mang'eny mondo wadhi wadin kacha. Koro kochakre kiny Jumapil nyaka wuok tich. Mano e tich mwadwa tiyo. Koro ndalo 7 to wapani ni pigno dok piny. Erokamano ahinya. Erokamano mana kamano Milton. Mana kaka inyalo ng'iyo ng'iya kaendi, maendi moko kuom miere mag oganda ma bende pod odak to ka moko kuomgi to osechako dar mondo mi gimany kuonde ma ginyalo jote mondo gikonyre koting'o kod kodhni ma bende kaka imedo landi ni pod en koth ma pod biro medo burore pacho kaendi mondo oganda obed motang' ka jogo ma odak kuonde ma oula nenore ni nyalo muomore sa asaya ijiwo mondo mi odar omany kuonde ma ginyalo jote. Gi e thuolo ni 2 okinyi wasebedo kwawuotho kod city manager ma Kisumu Abala Wanga ma bende tich osechakore e aora Wigwa yo Idunga Hill Camp kocha ma ojende kaachiel kod jogo ma bende nyalo baro wang' aora ka gitiyo kod tractor kata tinga tijno dhi mbele. Wasewuotho wayudo ka ute mang'eny ni ei oula kendo oula medo pong' kaka sa medo sude kaka pi medo medore kendo kiwuotho tiyoro pi ma kata jogo morwako gumboot iyudo ka pi kalo gumboot magik e chongi kata wan waya yore mo odonjo nyaka ei gumboot mwarwako. Koro gi e thuolo niendi magi weche ma bende pod wamedo luwo mondo wang'i ane ni to chenro mane ma tend county ni godo nikech jaod bura ma Kisumu Central bende nosechopo kaendi ma bende en to nokwayo sirikal mamalo mondo one kaka nyalo tieko wach mar gero dam ma Soru Koin kata yawo ma Soru Koin kaka achiel kuom gigo ma bende nyalo kelo konyruok mochwere e alwora ni mar Nyando. Kopogore kod mano gi e thuolo ni endi odhi nyime kod pogo ongede, sabunde, chiemo mondo mi oganda ma bende pi ohinyo oyud resruok gi gigo ma ginyalo gago maka gi kacha. Ka ok kamano to magi weche mamedo luwonu e kaunti ma Kisumu kaendi kotingo kod midhiero mar oula mondo wang'i anena ni to ere kaka ikruok oseketi e kaunti ni ma Kisumu mar konyo jogo ma oula medo ywero. Milton an kuomi kionge penjo moro amora mondo idhi nyime kod weche manyien mamedo tucho e mesawa mar keyo weche. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom ripot ma kamano. Med mana bedo wang'wa kono mondo imiwa mathoth e weche manyien mabiro. Ka wadhi nyime en ni riwruok mar jotend din Salam e kaunti ma Busia.